Migao mar Arita osingo mar tiyo kanyakla kod duol makedo kod yedhe mamero ji e pacho kaachiel gi jopuonj madongo mag skunde e duoko piny landruok mar yedhe mamero ji e skunde. Mabiro e kinde ma piny owacho dhi nyime kod miyo jopuonjre ma oseromo higni 18 opande ahinya e gwenge ma Nyanza. Ripot machiegni mar Nakada yango ni thoth jopuonjre tiyo kod kong'o, mira, ndawa kaachiel kod njaga. Judith Omondi intiere kod ler. Form 4 marwa wabiro yudo thuolo mar dhi e mbalariany to bende kuno be ibiro dwarwa gi ID. Koro konyowa malich ahinya. Mor mar yudo opande kapodi ni e skul. Magi gin mana matin kuom skunde ahinya to e alwora ma Nyanza ma migao mar arita osebedo ka wuothie kendo chiwo opande ne jopuonjre. Chenro ni ma osebedo ka dhi nyime nyaka ni higa ni chakre, geto jopuonjre manie sekondar ma osechopo higni 18 kata kamano onge kod opande kendo jopuonj madongo rwako kod lwedo ariyo. Chenro mar chiwo kipande ni wayiego kabisa nikech okonyo nyithindo mondo bed gi ID and mano endo biro miyogi teko mar donjo college sama owinjore kendo apply for help ne nyithindo madhi e university sama owinjore. Ka giwuok oko kendo ni ID kawogi tek mondo giyudi nekech samoro process maybe oging'eyo then samoro expenses mar dhi kuma samoro kawe. Kata kamano nitie paro machielo mabiro kod yudo opande ka in e skul ma migao ni mar arita bende ok owe chien. Timo apedha mar yedhe mamero ji ahinya to e kinde ma jopuonjre mako opande ranyisi mar duong'. Gabriel Othina, jalup komishona mar rito sub-county ma Kadibo, koni e skunde ma oluoro Kisumu, yadh mer machando gi mokalo en nyasore. Kisumu County ahinya Kadibo kama rito ka mamero nyithindo gi ahinya en njaga, kaeto wan gi bende ma nyithindo ma bende tiyo gi ndawa, kendo nitiere yedhe nitiere kuong' moko bende ma wanyalo wacho kong' mawuok e libamba machalo Uganda. Mago bende aneno ka seche moko wayudo. Report ma ogik ma ogol kod duol makedo kod yedhe mamero ji e pacho ka Nakada omenyo matut kaka jopuonjre tiyo kod yedhe e skunde. Report ni oyango ni yath ma itiyogo kinde mathoth en kong'o ma otelo kod 23%, mira 17%, ndawa 14%, kaachiel kod nyasore kind yedhe mamoko. Wasetudore gi counseling department ma gimiyowa alert kadiponi nitiere gimoro ma gineno ka surrounding nyalo miyo nyithindo bedo gi gik richogo, to wa act swiftly kendo watudore gi principals e yo maber mondo mi waneni gik mamero nyithindo gi ok okethonwa nyithinde skul. Koro gima nyaka wa stress negi moloyo and the fact in a student, and being a student nyaka lu rules mag school by any student nyaka lu. Judith Omondi, Ramogi TV.